lwet individuals mondo nikech ng'en gima japiny odwaro service delivery kata effectiveness. Iyudo kaka Western Kenya mano kambi mapuro niang', tiyudo ka samoro gope mineno biro mabiro kaka kembe mag sirikal kata parastatals gi biro ni samoro yor mibadhi ng'enye i kuondego kabisa, kata iyudo ka jotich mar kanyo gi iyudo ka management ma yolo mondo japiny yud service delivery effectively. Tiende ne onego kembegi oket gi lwet ji giwegi. Koket gi lwet ji giwegi, nitie pinje mosetimo mang'eny kabisa. Nyadhi kata India, iyudo ka over 75% of companies in India gin lwet ji giwegi. Inyalo dhi pinje kaka Malaysia, gin pinje mosedongore e yo mar kembe. Iyudo ka dongruok margi ni most companies okete lwet ji giwegi. A support sirikal kanyo. In fact, idea no en idea manyalo konyo jopiny. Michael Korkakori mana mapiyo bendi paro ni mae okang' makare manyalo konyo e chiero kembe makamagi. Mano moriwo kembe mopogore momako wang'a to en kar romo mar KICC. Makoro nyaka sani wacho ni ibiro keti e lwet joket mwandu. Erokamano, sirikal nigi kembe molo 200 ma sirikal tiye gi pesa pile mondo giriti. Koro paro ni mondo